milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Haleluya. Aduoko ne Nyasachwa erokamano seche machalo kamagi kuom thuolo makende momiyowa mondo wachak wabed e nyime. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center, entie Njiru, tok Ola Petrol Station, mita machuok tu koa e Ola Petrol Station tichopo kama kanisa nitie. Miyo arwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil wachako chokruok saa 3:30 nyaka saa 6:30. To waseneno bad Jehova gi berne katiyo kuomwa kendo otimonwa maber. Miyo wan joneno ni Nyasaye no nyalo kendo timo. Miyo in bende ang'e ni kiyie kuome to Nyasaye biro timoni maber e kit ngimani. Adwa ni mondo walam To kapok walamo ilu, il, a Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, Kanyikela Rangenya School. We walam mondo wachak wach Nyasaye. Jehova, waduoko erokamano kuom berni mosiko manyaka chieng'. Nyasach nyiseche, jaduong' mar ndalo, adhiali e lela kendo apako nyingi. In Nyasaye, in ratego. Nyasaye manyalo gik moko duto, sulwe mokinyi. Duong' kod pak mondo odogni e polo malo seche machalo kamagi kwachako wachni. Nyasaye wachni mwadhi poro mondo mi obede kod teko, obedie kod gweth, obedie kod chang, obedie kod gony kuom ng'ato seche machalo kamagi. Mi akawo janeno mara akete lweti Nyasach kwe mondo mi irite kendo itimne maber e kit ngimane, dwarone moro amora, gimoro amora modwaro ni mondo oyud Nyasaye monyalo kelo kuomi ni sama koro ong'eyo ni in e giko, in ema inyalo timne maber ma ok nyalre, Nyasaye to ipare. Parie nyaka Lolwe TV Nyasach kwe. Aketo Lolwe TV e lweti, aketo nyaka jotich duto te mantie e Lolwe TV, aketo nyaka nyaka wuon Lolwe TV Sam e lweti Nyasach kwe mondo mi berni mosiko ma nyaka chieng' otimre e kit ngimagi, otimre kendo ei Lolwe TV ka. To duong' kod pak nodog e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Alamo. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye, to wach Nyasaye madwa ni adhiye no, adhi yalo adhi yalo e buk mar Ezekiel 37. Adhi chake achiel kanyo, matindo achiel, abo ridre mana piny manok. Kae to winjo ni to Nyasaye nitie kod wach mane kawuono. Muma wacho niya, Ezekiel 37. Lwet Jehova nobedo kuoma, noting'a notera oko ka roho mar Jehova ni kuoma. Noketa ei hoho moro, kendo choke nodichie. Nomiya, nomiya kadho e kindgi, kendo ne, ne ging'eny ahinya e hoho e wi lowo. Kendo ne, kendo ne, kendo ne gituo ahinya, kendo ne gituo ahinya. Mi nowachona niya, Wuod dhano, chokegi nyalo bedo dhano mangima koso? Mi nadwoke niya, A Ruoth Nyasaye, in ema ing'eyo. Nowachona kendo niya, Kor akora weche kuom chokegi. Wachnigi niya, 'A un choke motwo, winjuru wach Jehova. Ruoth Nyasaye owacho ni chokegi, Ruoth Nyasaye owacho ni chokegi kama, Neuru, anami muya donjo kuomu mi unubedi mangima. Auchiel wacho niya, Anaket leche kuomu, anakel ring'o kuomu, anaumu gi del, kendo miyo muya nodonjnu, mi unubedi dhano mangima, mi unung'e ni an e Jehova. Mano wach Nyasaye kawuononi. Nyasaye wuoyo kodwa e buk mar Ezekiel 37. To wi wach madhi wuoye kawuono en ni ibiro chung' kendo. Ibiro chung' kendo. Muma wacho ni Nyasaye, Roho mar Nyasaye nolwar kuom jatich Nyasaye miluongo ni Ezekiel. To Roho mar Nyasaye nowuoyo kod janabi Ezekiel kawachone niya, nikech Roho mar Nyasaye nosekawe motere e hoho moro kama ne nitie choke motwo, choke mag joma ne otho, kendo Muma wacho ne gin choke mang'eny, ok matin. Ne ging'eny mane gigingore. To Roho mar Nyasaye nokawe ka en ei Roho motere kacha to okete kanyo to penje niya ni to wuod dhano choke minenogi ginyalo chako doko mangima kendo koso? Wuod dhano kod Nyasaye ni a Ruoth in ema ing'eyo. Matiende ne en e roho mar Nyasaye seche mane gigi timore. Kendo nowinjo maber ahinya e chunye ma iye. Gi ite ka roho mar Nyasaye wuoyo kode to miye nyaka penjo. Matiende Nyasaye nokawe motere kama ne onge ngima. Kacha cha ne onge kue, ne onge geno. Kacha ne onge gimoro amora. Tho ema ne nitie. Nikech ne nitie choke mag jomotho. Matiende ni kacha ne en kar jomotho. Maka sani to onyalo luongo ni kaburini. Ne en kar jomotho. To dhano kosetho to ring'o lal. Nikech Muma wacho ni lowo dodok kuom lowo. Ring'o lal, tow madhi mawuog te. Dong' chogo kende kong'iengore kanyo. Chok dhano mwaluongo ni skeleton. Ema koro dhi odong' kanyo. To roho ma Nyasaye okawe motere modhi openje ni to wuod dhano. Gigi nyalo chako bedo dhano kendo. Matiende gin gik mane osejwang', gik mane osewe, mane paro mar dhano nosea kuomgi, onge ng'ama ne genogi kendo, nikech gin jok mane osetho mosedhi molal. Wachgi norumo. Ing'e ni sama ng'ato osetho to wachne orumo, ikawe tidhi ike to bas. Ji wuok to dok kuonde ma giaye, joma obiro ik. To wigi wil gi wachno. Onge ng'ama chako pare nikech ng'ano ok gibi chako neno kendo ng'ano osedhi. Wachne orumo. Miyo jogo gin jok mane wechegi noserumoga. Onge ng'ama ne parogi kendo, ne gisedhi. Ma kargi nosekaw molor. Moko ne ok nochak onegi kendo. Wachgi wasetieko. Nyasaye ne pod nitie kodgi gi lengo. Nyasaye ne pok otiekre kodgi. Dhano osetiekre kodgi, Nyasaye ne pok otiekre kodgi. Nyasaye ne pod nitie kodgi gi wach. Nikech Nyasaye ne dwaro mondo omi teko mare kaachiel kod duong' mare mondo mi onere e kit ngima dhano. Ng'e ni sama intie ma pod ingima kama, ma e sa minyalo timo gik moko duto te midwaro, to bende e sa minyalo pako godo Nyasachi. E sa minyalo kata ringo go midhi go ir Nyasaye, migo chiongi piny kuom nyim Nyasaye, mikor Nyasaye ni Nyasacha, an to abiro iri, to an gi wach ma kama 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 kama. Mana kapod ingima, sama ng'ato osetho to onge, nafasno onge, wachno oselorore. Adwa koni ka ni pod ingima. Sama pod intie e ngimani, nyalo bedo ngima to kare isetho. Koso ka nitie ji mawuotho mang'eny kata modak mantie, iparo ni ngima to kare onge. Nikech e kit ngimane ma iye neno ka ok en dhano moro mochomo kuro. Ok one ka nitie gimoro maber e kit ngimane nyalo timore. Ok one ka nitie. Atua moro kata ondamo moro mokawo monyalo dhi go mbele. Ma gimoro maber timre kit ngimane. Ooyo, en oneno ka en aena kanyo. Onyaka neno an an ng'ane ka ng'ane ni. Adhana dhana ni, ang'o manyalo? Nikech ngimane osekawo moketo piny, oonge. Ji nene to kar oneno opoklo mar ng'ama onge. Owuoyo kendo owuotho to kare en ng'ama onge. Mi mowacho ni jogi ne gin joma notho mane ok ni kanyo. Emomiyo kata sani nitie ji mathoth mosetho ma chokegi kende manenore to pod ongima. Lakini chuny ma iye e roho ma iye cha mar Nyasaye cha tinene ka ng'ama osetho oonge. To king'iye gi wang' ma kawaida ni tineno ka entie kendo pod ongima, lakini roho ma Nyasaye to neno kosetho en chogo. Ng'ano onge. Gik mang'eny notho e kit ngima dhano to dhano pod nitie to wuotho awuotha. Ng'ato gik moko timre e kit ngimane mang'eny mosegolo kata pache kuome oonge. Gik mang'eny mosetimore mosekalo e kit ngimane mago gin choke motuwo. Nikech gisetimore to gintie. Nitie weche mang'eny makalo e kit ngima dhano kata ngima magore kod chunye ma iye mosebedo ka sande kendo miyo ok obed kod kwe e kit ngimane. Owuotho awuotha. Ng'ato sama nyalo bedo kidang'a dang'a. Ng'ato nyalo bedo ka en e dalane kata en e ode moro to sasia moro nitie. Oonge kod mor. Oonge gimoro maber monyalo neno kama entie ni. Kata mana e keny ma entie no, onge gimoro maber monyalo nene ei keny kanyo. Owacho mana da awek bedo gi nyithindo ka. Dikoro asewuok ka. To gima otweya ka en mana nyithindo. Nyithindo motweya ka, lakini keny to onge ka. Choke motuwo e kit ngima ng'ato. To Nyasaye nyalo oro wach sama owinjore magolo ng'ato kama omoke mokwameno. Nikech eto nenogi. Emomiyo Ezekiel nokone niya, ni yaye Jehova, in ema ing'eyo. Mati Nyasaye mong'eyo, kata ne Ezekiel okia ni gigo nyalo chako duogo kendo mabed mangima. Nyasaye to nong'eyo ni gigo nyalo duogo mabed mangima. Miyo Ezekiel nokone, in ema ing'eyo Jehova, an to ok anyal ng'eyo. Matiende in be kama intie kit ngimani no ok inyal ng'eyo lakini Nyasaye to nyalo goli kama intie no mochako keti kendo kama chielo ma en owuon ema odwaro kendo mohero kama ber ma en ochano osechako chan osechano ni moketie moketie mibed kama owinjore mone odwaro ni mondo ibedie to mana kiloko chunyi miyie kuom Nyasaye miyo mowacho ni nowacho ne Ezekiel ni kor akora wach Kora kora wach kawuono ni, kora kora wach tinende ni. Wach kende mikoro. Ok ne itin gi weche mang'eny e kit ngimani. Gik mathoth gin gik moko matindo madwaro mana wach Nyasaye kende. Ok gidwar gik mang'eny. Ah ah. Wach Nyasaye kende. Ema kende kimiyi kende wach Nyasaye. Kende ma kumiyi. To wach orumo. Wach Nyasaye kende ema ionge go. Bed kod wach Nyasaye ma kodonjo e chunyi ma iye modonjo e kit ngimani to dhi nyaka golo gik moko momoko e kit ngimani te, nyaka gik molil mochido mag wach Nyasaye dhi golo ma ogolgi oko mamukgi te moket wach maber gima ber e kit ngimani nikech Nyasaye no gima nitie kod teko. Ok ine ka ji wuotho awuotha ka gi kacha, ji luoro aluora piny ni gimanyo mondo giyudie kama ber nitie. To ok ginyal yudo nikech Nyasaye no pod gionge go. To Nyasaye ne mamiyo ji ber kama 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 ng'ato ang'ata ne dware. To odhi timo bi ng'ano gima ng'ano dwaro. To dhano ok dwar mondo omiyo gi wach Nyasaye. Nyalo biro ne sama ok ing'eyo. Wakoni gimoro achiel seche mane Ezekiel odhi e hoho cha. Choke ne nitie. To chokego, Muma wacho ni ne gituo, choke motuo. To chokegi ne ok gin dhano, ne gin choke mag jok mane otho. Chokegi ne onge gima ong'eyo. To bende ok ging'eyo ni sa gi mar duogo mondo gibed mangima osechopo ne gikia. Lakini Nyasaye owuon odhi mokone niya, ne abiro miyo nyaka fuondegi te duog kare. Abiro miyogi nyaka ring'o mane gin koka duog kare, nyaka leche mane nitie e kit ngimagi duog kare, nyaka ngimagi nyaka bed kare kato gidhi chung' malo ma gichak gibed kendo jolweny maduong' oganda maduong' mar lweny Ang'o mineno ka tek ma Nyasaye ok nyal timo? Ma ito magi giwacho ni maga gi to tek. Ing'e ni gimomiyo iwacho ni gitek nikech isekawo ni gin magi. Magi to maga. Iwinjo ka ng'ato tucho wacho ni tuona ni. Eh? Ka ng'ato ochando gimoro to ni dhierna ni. Matiende isekawe miloke mobedo kit ngimani. Obedo ka achiel mar ngimani. Mi ok onyal wuok nikech en bedo mor. Nikech isekawe mirwake e ot. Mikoni en mari. Ori dwaro mondo odhi kanye to iserwake e ot mobedo. Koro miyo tuono ok nyal wuok nikech isekawe mikete e kit ngimani mobedo koro en in. Muma wacho nang'o? Muma wacho niya, Muma wacho niya, Nowachona kendo niya, Kor akora weche kuom chokegi. Wachgi niya, 'A un choke motwo, winjuru wach Jehova. Chandruok mwan go sani en ni dhano ok dwa winjo wach Jehova. Ok gidwa winjo wach Nyasaye kama wach Nyasaye wache. To be ok gidwa luwo wach Nyasaye kaka odwarore. Gi kaka Muma wache, ok gidwa ni gitime kamano. Dhano dwaro mondo owuoth e yoregi giwegi, kaachiel kod dwaro maggi ma chunygi ema dwaro, gi gombo mag pinyni ema gidwaro, lakini mar Nyasaye to ok gidwa mondo giwuothie kendo gitim kaka Nyasaye dwaro. Winj wach Jehova. Chogo nowinjo wach. Ka chogo achoga mar ng'ama otho kendo chogo motwo nyalo winjo wach ma Nyasaye. To dhano mangima to diwinj wach Nyasaye marom nade? Ka Nyasaye oseloro mondo mi okony jogene, to ang'o mono dhano dhi ir Nyasaye machom Nyasaye tir mondo mi oyudie gima odwaro kuom Nyasaye no? Nikech Nyasaye nyalo wuoyo kod dhano mangima, konyalo wuoyo kod chogo to kare dhano to nyalo wuoyo marom nade? Nyasaye dwoko nyaka gik moko mane osewiti, mosejwang' gi dhano ma wich owil godo, ochako dwoko kendo mabed mangima. En ang'o moselal e kit ngimani? En ang'o? En pesa emolal. Ma koro sani ionge kod pesa. Ng'ato nyalo bedo ni en nodhi maber chon, kendo ne en kod mwandu ma lwete ne dhi maber. Otimo gigene to dhi maber. To sani gigo nodhi modunjore te molal. Koro sani ochako wacho ni oira. Ing'e ni wach ido to wahero ndi. Wach ido no to wahero ndi kendo wacho ni oira oira oira. To samoro kare kata ng'ama oiri to onge. Samoro in ema iirori kendi iwuon gi weche miwacho kaachiel kod timbeni nyalo miyo iirri kendi iwuon. Kata ichako dhi makore jomoko ni joge jog, jogewa ema oira. Anyuolana ema oira, owadwa kata nyamera ema oira. To onge ng'ama oiri iro kendi iwuon. Nikech pok ifwenyo ni kare nitie teko moro manyalo a kuom Nyasaye, ma Nyasaye nyalo parigo matimni gik moko maber. Chieng' ma niduogi miring kuom Nyasaye, mikoni ni, A Jehova, kama achope ni achopo giko, ok ane ka anyalo chako dhi mbele. Onge kama anyalo chako nyono ka kendo. Achopo giko. Kawuono in ema tong' kodi, in ema dwari. Nyasaye in ema dwari. Kiwinjo wach Nyasaye no, nyaka iyud konyruok. Kiwinjo wach Nyasaye no, nyaka iyud gweth. Kiwinjo wach Nyasaye no, nyaka iyud gimoro maber kitimre kit ngimani. Kiwinjo wach Nyasaye no, nyaka ibed kod lokruok e kit ngimani. Onge gima nyalo bedo matek manyalo tamo Nyasaye no. Adwa koni kawuono ni to wach Nyasaye no kiwinje Kiwinjo Nyasaye no, mowacho ni ma mta auchiel, wacho niya, anaket leche kuomu. Anaket leche kuomu. Matiende gik moko duto te mane osedhi molal, modunyore mane onge. To koro Nyasaye to dhi keto ler e chogo. Mano donge hono? Iseneno chogo manyalo bedo kod ler? Nyasaye kende ema nyalo timo mano. Moko ni anaket leche kuomu. Nikech onge kaka remo nyalo ringo e kit ngima e ngima ng'ama ngima ka onge ler. Mano Nyasaye ne dhi dwoko ngima cha mondo mi obed kaka ne en chon, kendo nyalo bedo kata maber mohingo machon. Nikech owacho ni enomi ji enoket leche matiende odhi keto nyaka remo e kit ngimano mondo mi remo chak ringo. To ng'ama rembe ringo mano ng'ama ngima kendo ng'ama otegno kendo ng'ama nyalo chung' matim timbene Onyalo tiyo tijene te. Nikech Nyasaye no nitiere kode kendo chung' kode. O Nyasaye maber. Anaket leche kuomu. Anakel ring'o kuomu. Anaumu gi del. Matiende Nyasaye kar oherowa yawa. To mak mana kwadhi mawinjo wach Nyasaye no, to Nyasaye wacho ni odhi umowa nyaka gi del. Odhi miyowa nyaka leche. Nyaka ring'o cha dhi duogo nikech wahero Nyasaye no. Muma wacho niya, kendo miyo muya donjonu mi unubed dhano mangima. Matiende ni kare wasetho to pod waparo ni pod wangima. To Nyasaye kare ni wasetho to wan to ne pod wangima. Nyasaye wacho ni odhi keto nyaka muya kuomwa. Muya en teko mar dhano mamiyo dhano nyalo bedo mangima kendo nyalo wuoyo kendo nyalo wuotho kendo nyalo tiyo tijene nikech entie kod ngima. Gik mang'eny mosekethore e kit ngimani nikech pok iwinjo wach mar Nyasaye. To sama Nyasaye osebiro mondo mi olimi, mokelni wach mare maber mondo mi iwinji, tadwa koni ni nyaka gik moko maneno ni dongo dongo e kit ngimanigo ok gibi bedo kendo. Weri gi matindo tindo. Madongo dongo mineno go moumo wang'i kendo oumo, oumo pachino mamiyo ok inyal dhi mbele kata ok inyal neno nyime maber. Gidino wang'i. Magi gik ma Nyasaye dwa mondo odil godo. Kendo magi gik ma Nyasaye dwa mondo omuki kendo ogol oko e kit ngima ng'ato. Ni sama osetimo kamano, tiyudo ka kendo koro nitie loch kaachiel kod teko midhi bedo godo. Nikech Nyasaye oramo ni nyaka to kama osedonje to timo maber. To ok odonjo adonja. Nikech Muma wacho ni yie biro kuom winjo. Winjo wach. Winjo wach Nyasaye. Mano e gima Muma wacho. Yie biro kuom winjo. To biro kuom winjo wach Nyasaye. To Muma be wacho ka ni ni Ezekiel Nyasaye nokore ni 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 kor akora wach. Migi wach ma Nyasaye. Jo-Hibrania 11 be wacho ni, ni, ni yie biro kuom winjo. Winjo wach Nyasaye. Miyo ng'ama osewinjo wach Nyasaye no mokawo morwako e ngimane. Ng'ano ngimane nyaka lokre. Kata ka de polo wuotho e tipo mar tho. Kata kopo ni en ng'at ma konindo gotieno to lek molek gin mana mag tho. Sama oseneno Nyasaye no, moneno Nyasaye mo mowinjo wach Nyasaye no, mokawo momako modonjo e kit ngimane. Teko mag chunje mag mudho nyaka jochiende mafuyo gotieno ka ji nindo ok nochak obed e kit ngimani kendo. Nikech Nyasaye no dhi loko gimoro amora e kit ngimani. Dhi miyo gik moko duto te mitimo dhi bedo maber. Odhi pari kendo dhi wuotho kodi to tekone dhi bedo donjo kuomi kendo idhi bedo ng'at Nyasaye. Nikech Muma wacho ni jogo nochung' mobedo oganda maduong' mar lweny. Matiende gin joge Nyasaye koro. Gikedo ne Nyasaye. Miyo in bende sama koro Nyasaye osedonjo kuomi ka wach Nyasaye no mibedo godo idhi bedo ng'at Nyasaye. To ng'ama ng'at Nyasaye Nyasaye winje. Ing'e ni chandruok ma wan godo sani en ni ok wan ok wahero mondo wamak wach Nyasaye no kaka idware no. Wamake nus nus. Tielo achiel nitie ka Nyasaye achiel nitie oko. Nyasaye ok nyal konyo ng'ama kamano. Odwaro ng'ama odonjo kuome gi chunye te kaachiel kod pache. To wuotho excuse me. To wuotho kod Nyasaye no ma ok obaro koka chich kata koka chan. Owuotho gi Nyasaye no tir. Mano e ng'ama Nyasaye odich ma Nyasaye dwaro. In to in kon mane? In kon mane? Kata ka in nyathi mapod kijana ma rawera, idhi e skul, tineno ka weche tek kuomi, in kon mane? Nyasaye nyalo konyi. Obed ni en pesa mar school fees, obed ni en kalo penj, Nyasaye nyalo konyi. Osekonyo ji mang'eny ok in ema okwongo. To be ok ibi bedo mogik, pod obiro medo kokonyo jok moyie kuome. En mana yie kuom Nyasaye no kende, kiketo yie kuome, to bas wech Nyasaye no dhi mana bedo maber. Dak ipar ni Nyasaye no nyalo nyalo mondo mi ichung' kode motegno. Mondo in bende idhialri e lela ni Nyasaye ni ayie ni Nyasaye ni nyalo timo maber. Kendo nyalo unyalo chungi kendo malo. Miyo kamoro ma intie, kiwinjo wach mawacho ni, to ring kuom Nyasaye mondo mi imak Nyasaye no. To Nyasaye biro timoni maber, obiro konyi. Onge gima tek. Mm -mm. Kwa kawo wach Nyasaye kaka en, to onge gima tek. Gima tek en mana ni ok wakaw wach Nyasaye kaka idware. Mano kende gima tek. Ok wakaw wach Nyasaye kaka idware. Muma ni ondik ne wan, to ok ondike ne le. Aa, ondike ne dhano. To wan e ji jogo. Miyo kwa mak wach Nyasaye kaka en no, gi kaka Muma nyisowa no. Akoni ni gik moko te bodhi maber. Onge biro dhi marach. Miyo kidanga danga mang'eny mabiro thago chunyi onge kimako Nyasaye no. Dak iringi kuom Nyasaye no mondo mi maki kawuono ni. Donge dahere mondo alame gi ng'ato seche machalo kamagi. Nikech ber kaachiel kod duong' mar Nyasaye mondo obi obed kodwa. Kama intie, kule we piny mondo alam Nyasaye. Nyasaye maratego, Nyasaye ma jahono, jachwech polo kaachiel kod piny, jaduong' mar ndalo. Adwokoni erokamano kuom janeno mara. Osewinjo wachni, asemiye. Nyasaye to adwaro mondo iywaye chunye machiegni mondo obi iri. To gik moko duto te mosetho e kit ngimane, gik mosemiyo owuotho e chandruok, gik mosebedo ka sande Nyasaye, talamo ni mondo mi igonye kendo ikete thuolo. Golne gigo achiel kachiel mondo orum te tikete thuolo. To ne ber mari mondo mi nyingi omi duong'. Nikech iber mosiko ma nyaka chieng'. Adwokoni erokamano e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwaro ni mondo alamie kod ng'ato moro mapok oyudo Yesu madwaro yudo warruok. Seche moko be wadhi dhi e kanisa to ok wan jok mowar. To kanisa be kata kibire kanisa jomowar to ok owari, ok bi riembi. Idhi ilamo alama Nyasaye tidok adoka ot. To nyalo bedo ni kare lamo milamo no Nyasaye ok winji. Nikech Muma wacho ni Nyasaye ok winji lamo mar jaricho. To mana ng'ama osekwedo richo modonjo kuom Yesu ema Nyasaye winjo lamone. Mano en Muma, disom Johana 9 kanyo wacho kamano. Koro awacho niya, kidwa yudo Yesu to wach kama kaka dhi wacho. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya, miya ngima mochwere manyaka chieng'. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Anatini, analuwi. Poga kod richo, poga kod jachien jasigu. Aduokoni erokamano. E nyingino maler. Amen. Kilamo lamono, to many kanisa moro maber miyale injili motegno mantie kod puonj manyalo miyo ichung' e warruok. Tidhiye tikone Pastor Boy naneno ka yalo e TV Lolwe. To lamo na lamo mar warruok. To koro adhi e kanisa man go machiegni miyale injili mar warruok. Kone pastor kamano. To Nyasaye nogwedhi kendo noting'i malo. Namba na nitie screen ka 0722 944 623 kata 0731 495 873. Duong' kod pak mar Nyasaye ne dog e polo malo. Ka intie kod wach moro amora go namba no to wabiro wuoyo kendo wabiro lamo. Weche duto wabiro keto e lwet Nyasaye. Nikech jaber, Nyasaye, Nyasaye no ber ma nyaka chieng' kendo ohero jogene. Duong' kod pak odog ne polo malo. Ero uru kamano. Shalom. Amen. Olimo ya osiepa yugo.